penjo mabende aya penjo Fatuma montiere godo kae Winnie. Nikech wayudo ni adiera gwandruok osebedo kawuok ka nitiere nyithindo jonyuolgi osewito ngimagi giduto to koro gidong' kae nyithindo machuo kaachiel kod manyiri. Seche mag pogo lowo chopo. Yudo ni nyithindo machuo koro nyalo kwedo nyithindo manyiri. Ging'isiwo ni wan dalawa kae un nyithindo manyiri ok uyud lowo. Kes makamano nyithindo manyiri nyalo timo nang'o mar mondo mi gin bende gibed kod ratiro e lopgi ma owenegi kod jonyuolgi ma ok ni nyithindo machuo kende ema yuto gin to gidong' nono. Winnie. Ing'eni ber wach ni en ni lowo ipogo gi kot. Unless ni ne en testate iluongo ni testate ma baba nondiko will kata mama nondiko will. Kata will no nano bedo challenge wa challenge ga will. To kobedo ni intestate ma koro janyuol otho te to koro nyithindo emodong' nyithindo machuo to gi nyithindo manyiri. Kote ema biro pogo lobni. King'iyo katiba article 48 nyisowa niya access to justice to all people. Mon be oyienegi dhi e court kopogore gi chon mane mon oluor mon dhi e court. Succession itimo gi court. Koro ka opo ni gipogore gigwenyore e wach pogo lobni. Ground kachacha unyalo wacho ni ng'ani osiemne ka in kaw ma tiyudo ka nyiri owe oko. Lakini ng'eni kalatas gino gibi pogo. Pod biro chuno gi ni gidhi e court nikech ok ginyal transfer property no e nyinggi ka ok gidhi e court ma gitimo succession. Ok ginyal dhi direct e lands office. Koro chuno gi ni nyaka gidhi e court. To ka gidhi e court ni tineno introduction letter cha. Kata ne gidhi oti chief ni ondiko ne gini gine jowuoyi kendgi gine nyithind jonyuol no ok bi timore. Introduction letter ibiro yudo kondiki Winnie Mireri number 1. Awachi ni owadwa iluongo ni Jojadis Otieno ni kanyo. Koro indiko ni Winnie Mireri. Onge kuma ibiro ndiko ni married no to marry. The constitution says ni whether you are married or not, you have the right to inherit property. Koro ibiro bedo listed nyinga son, daughter, to kogi ke kot kacha tibiro luongu ute nyaku bede bele doho ni to koro un nyiri ka gi un jowuoyi koro ng'ama kawo mane in ikawo puodho mane nyiri ka nyaka mi puodho kendo nyaka bed equal. Koro kata ground gi puodho ni koro gino gimiu lakini kudhi e court to court biro miyo puodho kendo ikwano ng'ato ka ng'ato ni 1 unit kendo court biro pogo mwandu maromre. Koro kata gi badhogi oko kanyo kata gi gore kata gitimo ang'o to gikone to lobno kata gitimo go kanye to ginyal transfer lobno e nyingi kapok gitimo succession. To succession oriti e court to biro luwo chik kaka Succession Act wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi haki mar inherit property mar janyuol whether you are married or not, whether you are a girl or a boy. Koro mane gima nyalo thago wechego. Koro kip neno kapod gibet piny pogodo gitimo succession dhi e court idhi chak process mar succession nikech imbe in nyathi janyuol no. To kisechopo court michako succession to chuno ni gibiro gite nyaka luongi nyaka gibi. To kata ok gibiro to court biro pogo lobno maromre. Atu Winnie en yo mane ma winjore monego bed ni ji yudo godo lowo wati kata kod ranyisi ni nitiere jomoko ma ponono kochopo kata weche gi mag succession to nego bed ni ponono ang'e ni moko ok time kod nengo mathoth ahinya tiyudo ni nyalo yudo kata chudhe moko magi nyalo wuondi mar mondo mi iti kod pesa mang'eny kidwa timo kata gino ma succession kata wach ni ng'ama miyo idwaro nyiewo lowo jomoko nyalo wuondi bi ti kod pesa mang'eny mar yudo lowo makamano yo mane mowinjore ma onego bed ni tiyo godo e yudo lowo kata neno ni yudo title deed e yo makare ma oponono kitiyo kod omuom kata pesa mang'eny. Winnie kapod antiere iri kidwa nyiewo lowo apenji ni mano kidwa nyiewo lowo kaka sani kidwa nyiewo lowo nitiere post moro mane trend ga Facebook chaka wacho ni e Kenya ka kidwa nyiewo lowo nyaka ibed gi ji 4. Namba 1 okil Kamaloka, namba 2 surveyor, namba 3 valuer, to namba 4 en ng'ato kanyo ka mawuotho e gweng' mabilo matin kama onyalo mi story mar lobno maber.
kisebiye mar 10 kama to nyalo ng'isi lobni ting'eni wuon gi notho en onge title deed kikinyiewo lobni nitiere owete kore ka kata nyi gore ka kata lobni otimore nade obiro mi story moro amora matimore. Koro sami dwa nyiewo lo nyaka itim gimiluongo ni due diligence. To due diligence ni en gima important sana. Gimokuongo, the first process gine ma nyaka idhi e land office. Midhi tim gimiluongo ni search. To search ni kitime to en omiyi the truth reflection mar wuon puodho ne en nga. Aya, koro iseng'iyo ni wuon puodho ondik Winnie Mireri. To ng'ama in go madwa uso ni loni be en Winnie Mireri adier kaw ID ne mondo ing'it ma be en Winnie Mireri adier. Nikech nitie jok manyalo wuondi ni ma Winnie Mireri to ni loka iuso lobe ka en ka. Koro nyaka i-confirm mano. Number 2, useyudo, use-confirm. Aya, isedhi e ground. Nyako Ramogi ajwang' wagoyo mos ahinya kanyo kuom ng'ikruok e yor tudruok kod Winnie Mireri, kata kamano waseyude, we odhi ane mbele. Kisedhi e ground to koro isiemoni en eka 2. Aya, eka 2 ni osiemni ni boundary ne donjo kanye. Boundary ne gik kama, samoro keto chiel, samoro keto beacons, ting'iyo ni gigi kae, sawa, ineno beacons gi wang'. Mano pok oromo. Kiseng'iyo beacons, to be isepenjo ni ero ng'isa ni beacons gi kona kama. To puodho ni boro ma eka 2 monyisa ni. Koro idhi many ang'o? Idhi many surveyor. Surveyor odhi opim ni ground ong'isi ni beacons ni kama oketo ni to rom. Puodho ni en eka 2. Nikech samoro timorega kaka koro Narok County ka, iyudo ni ji nopimo ga lowo gi wang' gi chon, iyudo ka ng'ato nowacho ni puodho en 1500 acres. To chieng' ma koro surveyor odhi e ground madhi pimo ground, emomiyo title deed indiko ga ni approximately. Ok en ga e wang'e. But approximately ni be, onge kaka ng'ato nyalo ng'isi ni puothi koro bedo less gi 500 acres. 500 acres ng'eny ahinya. Koro inyalo yudo ni title deed wacho ni 1500 acres, but kioro surveyor ground to dhi opimo ni to yudo ka en 1499. Mano en gima at least iyiego. To samoro nusewinjoru ni eka achiel inyiewo 200,000. Mano ng'iso ni save another 200,000 nikech en less eka achiel. Koro mano due diligence ma nyaka itim. Kaeto puodho ni ber. Problem maneno ka tinde biro en ni iyudo ni samoro no us ni puodho ma ok mar ng'ato. Iyudo ka green card mar land office o list ni puodho ni ne nyinge mokuongo miluongo ni Winnie Mireri, obedo transferred, odhi ne ng'ato kendo Willis, mar adek odhi ne Yukabeth. Nyaka ipenjri ni to jogi to be gibe ne ginyiewo yoni e lo maler. Nikech at the end of the day, kopo ni lose, ni no us ni lo mane jomoko acquire fraudulently, you can only benefit as a bona fide purchaser only. But ka ok inyal prove ni you are just an innocent bona fide purchaser, ibro lalo pesa nino. Koro mago due diligence mana kitim. Koro kisetieko misedhi e ground meeting is survey, koro dhi opimo ni ground, mong'iyo confirm ni puodho en 2 acres. Koro dhi iro okil kamaloka. Okil kamaloka ondik ni agreement. Agreement sama idhi ndiko, to nyaka ibed gi witness achiel. Requirements mar agreement wacho ni section 38 of the Land Registration Act wacho ni nyaka obed in writing, manyiso ni nyaka ondike kokil ka, nyaka obed gi witnesses, kaeto nyaka obed signed. Koro nyaka idhi gi mashahidi, jauso nyaka bed gi mashahidi, to gima koro ji wigi wilgo. Sama idhi nyiewo lo, hakikisha ni jauso ka en dichuo to biro gi jaode. Mo sign ni as a witness. Kata omi gimiluongo ni spousal consent. Nikech Article 60 of the Constitution nyiso wa ni wan gi principles of land policy ma eliminate gender discrimination. Mon nigi haki mar, kaka nosewacho, kata Matrimonial Property Act, omiyo haki mar wacho bedo gi wach sama ng'ato jaodi uso lo. Koro sama uso lo no, hakikisha ni ka en dichuo, jaode obiro momiyieni ni mondo inyiew lobne. Aya, ka en dhako to nyinge mantiere lo, jaode be nyaka bedi ma jaduong' ma nyaka yieni lobni wause. Nikech a spouse is either male or female, ok ni mon kende. Ilero kanyo makare ahinya. Koro ka gisebiro ma usebet kokil kama, to koro unyiewo lobni, undikoru, mashahidi joma uso bedo gi mashahidi,
jomonyiewo bedo gi mashahidi. Kaito koro ndiko agreement no to koro sign, ihakikisha ni okil be oketo signature mare kanyo gi stamp. Kaito koro in gi document. Koro kisetieko, koro nyalo dhi tero gigi e board mar lands, idhi timni transfer, hakikisha ni sign transfer forms, ng'ani oteri e board mo transfer ni title, mo mi title. Mi hakikisha ni in gi title. Koro due diligence is very important. Ini nyalo dhi adhi nyiewo pap maonge. Dong ni nano gima notimore TV Athi River ka. Ji nonyiewo lowo makare title en fake. Due diligence ok gi conduct, kaito koro iduogo you lose a lot of money. That was an unfortunate turn of events. Koro nyaka watim due diligence. Adwa nasoma nemo kukum ote kaita ka upachumo